Mwandu ne okethore kama moko bende ne okwal bang' kweth moro monjo kambi kunyo mula miluongo ni Light Resources Limited mayudore Ramba e sub-county mar Arieda man Siaya County. Tend kambino ywak ni ne gichiwo ripot ne obila bang' yudo muya ni kwethno ne timo njore e dag mula no endo. To kata kamano obila ne ochopo ka koro mwandu osekethi kendo mago manigi nengo bende ne osenyaka kwal. Jata tije mar kambino Amos Baraza yuago gimomiyo ywaruok kodgi kata obedo ni doho yande osechungo chenro magi kendo ne gisebedo ka koro gitii kuom dweche 5. Olero ni maendi en monj mar 5 mosetimore ne kambino kendo gichich gi ji ma osebedo ka yware kodgi ewi wach laro kar kunyo mula no endo. Adhi neno nyathi kamoro tuoka. Taneno ka jogo muko gini. Ta gi uwi. Ago uwi. Ago jalego biro kora duoge los kama. Kech mucha onge kata muya kata chiel. Mondo adhi alos gi jalego tang'o ma notimre. Ng'ani otimi nadi mimuko ne gireni. To dhi wuodho oelo bwo mtok but mar motoka en go pengni kanyo. Gita rimbe gi nyundini. Ogolo pala kacha to nyikwayo rase rapo dhi ouke mo pande no lal go no mo kaneno pande no. Ochopo kawuono gokinyi I realize ni wall lwar imuko. Koro wan ne wadhi nyime gi our business as usual to realize ni wall inabomolewa. I had to escape with my colleagues and as we were going out the wall is already down and now they were coming in. Now they spoiled everything and it was all in all they destroyed everything within the compound. They looted and they went with all that they could manage. The area that is surrounded with the perimeter wall, there is a court order that has stopped any form of evacuation, any form of mining. Invaders have invaded that open ground, dug tunnels. There is no mineral on that side. They have dug a tunnel that is coming now to the area of Amos that has been barred from any